Koro ka itimo mano kanyero nonro to yanga nene gin mek jomage. Kaluwore gi monj ma otim ne jofwambo mane mako weche kod keyo ka owuok e yiero madundo ma Ol Kalou, riwruoge mag fwambo oseyo tim makamano kendo dwaro ni mondo otim nonro. Riwruok mar jochung weche e pacho ka Kenya Editors Guild kokalo e jakom mare Zubeida Koome oseyo monjno kowacho ni mano en ataro mar ratiro kendo nyaka tim nonro. Kambi mar fwambo mar Nation Media Group bende oseyo monj motim ne jofwambo mage kendo dwaro ni migepe mag nonro otim nonro mar yango joma omonjo jofwambo go. Nation Media Group wacho ni monj makamano en ataro mar ratiro jopiny yudo weche kowuok kuom jofwambo. Mano bende e chung' mar riwruok mar Center for Multi-Party Democracy ma bende wacho ni obila tiyo gi teko mathoth kuom jofwambo ma en ataro mar chik.